Bang' od bura mamalo golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e ofis, oganda jo Kenya medo golo paro mopogore kama moko siro to mamoko bende kwedo chenrono. Kata kamano, moko kuom jo od bura manyo odok ne Gachagua wacho ni okang' margi mar kwedo golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e telo en nikech ok gidwa donjo e lweny manie kind Gachagua gi jatend piny. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. 281 Embulu marom 282 mag jo od bura manyien siro thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ok apisi. Kanyakla kod mago maromo 44 manyo rem thicho Gachagua osenyuolo mbaka malach kind jo od bura. Kama oting'o jo od bura mafunyola Wilberforce Oundo moko ni ok neno moromo monyong'e mar thicho Gachagua. Sikuona anything of substance ambao ingetoshelesha the threshold ambao inafaa itakikane for impeachment. Ndio maana nilisema haina haja nipige kura kwa mambo ambayo haifiki kiwango kile ambacho kinatakikana katika katiba. Mana kaka jo od bura mamoko, Oundo wacho ni od bura ok ochiwo thuolo mar ng'ado wach makare bang' Rigathi pedho neno mage ne od bura. Giko ni bende onge ler mochiw kod jatend piny William Ruto kata jalup ne Rigathi gimomiyo gilarore kata pogruok e kindgi. Rigathi Gachagua was being condemned even before he is heard, and the same process was hurriedly done during the public participation. Even during when he came to speak to us, people were making noise, and the speaker was comfortable with that. He never even called out the members to keep quiet. He just ignored. Hajakuja kutuambia wamekosana wana wapi. Rigathi mwenyewe hajasema wamekosana wapi. Na pia huyu wote ni watu wa UDA. Jopinye County Nyeri kanyakla kod aluora mar Masa mar Kenya masiro Rigathi umnono kaka od bura nyorem neno ni Rigathi ler kapamba mowinjore owe thuolo kendo dhi nyime kod tije. Tumekasirika sana kwa wabunge kwenda kuimpeach Rigathi Gachagua pale. Mimi kama mbunge wangu sijakutuma uende kuimpeach mtu. Hakuna kazi imenifanyia. Alafu unaenda kuimpeach Gachagua. Wewe Mr. President, tunakuheshimu sana, lakini sasa umekuja sana. Hiyo kiti ya Deputy President hatuitaki tena. Kama Rigathi anaenda nyumbani, usiturudishie sisi kama watu wa Mount Kenya. Pea Oscar Sudi, Kamket. Ilikuwa ni aibu tupu kuona wabunge au watu wameketi kuongelelea mwanaume mmoja wakati vitu za nchi zinaendelea kuharibika. E County Manarok, jopiny oseyo jo od bura kaluwore ni nyogi chopo e od bura e gisiro nyo kod miyumo mar thicho Gachagua gino ma jopiny neno ni girem timo e kinde matwak mamulo ngima ginitiere. Lakini ingekuwa mswada ya kufanya marekebisho mahali fulani ama mswada ya kutengeneza kama ni barabara, bunge ingejaa vile ilijaa jana. We are very disappointed with you. Ningetuma kila mwanabunge arudi kwake na ile asira ya kutoa Gachagua, arudishwe asira kwa ground yake kuokoa mwananchi wa kwao. E boma Nairobi, moko kuom jodak kod jotelo okoni jo od bura nyotio makare mar manya chiel mar oganda magikoni koro nyocha chako duono. Absolutely no way you can be able to vindicate an innocent man who is looked for his wealth very creatively, and then you come out and accuse him. Koro nikech okoluchi kaka dwarore parliament otiyo gi teko momigi wach katiba mar golo mathicho oko jalup ker. Koro no thiche kaka Rigathi Gachagua onge gimoro ni atini no thich jo Mount Kenya. Jo Mount Kenya gina jo Kenya kaka jo Kenya. E gweng' makaluo jopiny thoth gi opoyo okang' mar thicho oko Rigathi Gachagua. En midhiero miwuoro ma wan kaka jomatindo nwaneno kaka Gachagua ng'ama ne ber ne Ruto sama ne giyierore koro duogo bedo marach ne Gachagua rudi kasi impeachment mar deputy president to nane noromo godo. Ok ni golo conductor tiwe driver. Ere kaka wagolo achiel dong. Gachagua odhi dala kabisa. Gachagua no chaji ahinya. Katodo koni od bura mamalo nyo thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi. Geno pokorumo ni mar od bura mar Senate biro yudo thuolo makende mar winjo neno modhi chwale nyime ma nyalo miyo seneta go musmwal mogik kata chak miye ngima kendo e apisi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ler mar od bura, Nairobi.